Riwruoge ma kedone ratich oganda dwaro mondo piny owacho mamalo ochop singo mare mar daro tije mag kaontis mosebedo kotimo kuom thuolo kara thuolo malach sani. Giwacho ni sirkal osebedo ka keto singo ma ok chopi, kendo sirkal kaonti koro ni kama rach kaluwore ni thoth kaontis pok oyudo pok omenda mag kaontis. Kane giloso kod jofwambo odiechieng' ma kawuono, riwruok ma kedone ratich oganda dwaro mondo piny owacho owere gi tije kaka rango weche mag thieth, dongruok mag apaya, ohala kaachiel gi weche mag pur monego bed ni timo gi sirkal mag kaontis. Gidwaro mondo apisi mar Attorney General go chapa oboke moting'o chenro mag tije sirkal kaontis. Kenya's public health is in turmoil, with primary healthcare services deteriorating due to unfulfilled promises and administrative bottlenecks. President William Ruto has twice reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments. Dr. William Samoei Ruto first made the promise to transfer these devolved functions within 90 days at his first devolution conference that was held in Uasin Gishu on 15th August 2023. Office of the Attorney General fast-track the process of gazettement of the functions as presented or initiated by the Intergovernmental Relations Technical Committee to ensure that the other processes take place. And therefore, we demand as follows, that the President provides leadership and guides this process to the logical conclusion by fulfilling his commitment.